Anyuola ma Kipeyok e kar dak ma dhano yuto gi nie piny manie gweng' ma Loikas yuago ratiro bang' miyo ma janyithindo 4 bambi kendo negi kawo dok pacho kowuok ka ohala e boma Maralal saa 4 mar otieno. Silvana Loroto ma en nyamin miyo mane onegi okwayo sirikal mondo tim nonro kendo omak jonek mane otimo tim makochno ka jaod bura na Isulale Suda to osetim kamano kendo kwayo obila mondo tim nonro mapiyo kendo miyo anyuolano ratichgi. Mine maromo 5 yangore ni osemonji ka 2 kuomgi ne obambi kendo achiel negi ondamo machuok kende kawuok e apis commissioner mar county ma Samburu. Obila lero ni giseyudo lipode 2 kendo nonro dhi nyime. Who is just coming here for the media and ask the government to extend the investigation. What I just need is justice. Just justice, because now I have been left with the 4 kids. I have to take care of the 4 kids and the mother. Also, my mother is old. It is very unfortunate because on Monday at 6 a.m., Rose was found raped and killed just by a road around here. Then around 3 p.m., akaenda kufanya house call because she used to work in a salon. So akaenda kushuka mtu nyumbani, and at around 10 p.m. akapanda kurudi nyumbani. Sasa ndio 6 a.m. akapatikana. And when the postmortem was done, ilipatikana that shingo was twisted, and also her leg was, dislocated at the hip. And what we are suspecting, because this is a small village or area, Maralal, that it could be that this was, of course, it's more than one person. Na lazima, because pia walichukua hizo samples, she was raped. So maybe alitambua ama aligundua one of those people. And that is when they decided